Oyawre nyakorom gajwange no mara eni hichio makare kendo odiochieng' mari ochakore eyo makare machiegni ahinya chenro en siwindhe mar ohala tarik en 26 dwe mar ariyo 2026 kaka wuono nyakorom gajwang' waikoni chenro mopogore opogore kama bende ang' nwang'i weche manyien mag mosebedo katimore pacho kae to bang'e ang' nobed ka gi twak gi wenda ariyo mabende ang' nwago mbaka kotenre kod riekni mag chako ohala pononi intiere kod chenro mar chako ohala nyakorom gajwang' ma en chenro makare mar bedo kod ng'eyo ni to pononi dwa chako ohala gi nang'o gini mowinjo bed ni bedo godo. Adhi bedo gi welo adek ma ang' nwago mbaka bang'e kamoting'o CPA Brano Nyango mano jakanyo mar ISPAC, Morino Dira en ja ohala kachiel kod Otieno Panya man jalony e wechego mag ohala. Giduto ang' nwago kod mbaka nyakorom gajwang' kotenre kod rieknigo mag chako ohala mano en chenro mabiro daka machuok kende bang' rango wechego matimore e pacho kae. Gokodwa mbaka lai en 3-6 nono wantie live e Facebook Ramogi TV ke mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Gavana Masia James Orengo timo romo kod jotend duond bura mar ODM motisni Linda Ground e gweng' ma Rongai, Kajiado North. Olose romono Orengo lando ni tarik 7 dwe mar adek e odiochieng' mogik mar chope winjruok mano kete e kogno e kindo gai mar ODM mano sendo Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. Nowacho ni chieng' no jokombe mag duond buche ibiro luongi Nairobi mano no chopo winjamano. Orengo medo wacho ni ODM onge sirikal. And on the 7th of March, we are going to invite all our chairmen, the ones who are here, to come to Nairobi and conduct a review of that MOU to determine whether or not there has been an implementation of that agreement. But as we speak here, I think many of us know that that document remains unfulfilled. But that review will come on the 7th. We don't have a coalition agreement with UDA or with President Ruto. The people who went to government, they went there individually. Wish to categorically state that we recognize only one SG of the party, namely Honorable Senator Edwin Sifuna, and reject any attempts to illegally impose individual on us as SG, whether acting or substantive. Kila wakati Raila kitaka kufanya jambo lolote, alikuwa anaita machairman wote all over the country. Anakaa nao, wanakubaliana, ndio anatoa utopa zake. Huyu ambaye yuko saizi hafanyi lolote, hata yeye kutana